Korimonde. Yes. Morina ngene kane yudo rech gogowi. Negina par. Neginum goso no setedi. Neginum. Ang'eni nyaka imbe nitie kama nitie gi kata siling moro achiel. Of course neginumu. Yeah. What I could afford. Koro ne uso manumu. Nachielo. Nachiele ot. Chiele ka nitie gik ma idwaro. Nachiele gas. Gas ne an go. Of course gimo kende. Koro nalero mbele kocha ni nalungo siepena to watede oda. So ne an gi mogo mar kuon wachame ot. Ok ated kuon, but mano na aluongo to entice my friends. Yeah. The only way mana nyalo yudo gi godo easily en ni bi ichame oda ka, so that when you are satisfied to imbi nyalo tingo moro matini dhi godo odi, and then inyalo nyiso osiepeni mamoko be. So when I started, osiepa no miya rech, but nachielo with my own gas gi moya an awuon. Koro ing'eni pesa matin ma yudo day one, I plow it back. Koro ineno ni kinya onge gi gima kama. I thank God nekech osiepa no be no ochung' koda. So yudo rech was not a problem. Mana gik matindo gi. But of course with the time you grow. Ng'eni when you have the mentality of business, ikano siling achiel, then the other one you plow back. Yeah. Wacho ni kano siling achiel. Brian, sama ja ohala timo ohala, nyiswa yore monjo be nona oyudogo omenda moketo kumoro, proni kiny